Yeah. To ang'o miyo un gi akaonts mang'eny kaka Kisumu County? To neno ka Auditor General wacho ni loch gwenge nigi bank accounts madabal. Ang'o matimore? Ipenja Kisumu County kose penja kaontis. Kaontis ang'o miyo dwaro ang'o miyo bedo gi bank account mang'eny kamano? Awacho ga pile Trevor ni pinywa mar Kenya gi constitution mane wakalo ni gi migepe bad migao magang'o ma deal gi gimoro ka gimoro, okay? Omiyo okawacho ni governors te beyo. Emomiyo ng'eny moko kuom gi nigi cases bende ang'o bende court. To bende okawacho ni governors te ang'o richo. To ka nitie governor marach, nitie agencies mag national government, okay? Monego bende timo tijgi. To mano gima osechandowa e Kenya ka wan gi constitution is very progressive. To nitie arms of government momi thuolo mondo mi otim tijegi ma ok tim tijegi. Sama jogo yawo accounts madhi 500 gi wiye no. Where were those bodies mwawachogo? Okay? Nikech gintie. Auditor nitie. Kendo ging'iyo gik ma counties timo, onge accounts go te nyaka bed pedh e mbele gi. Yeah. Omiyo moko be nitie ma wanyalo wacho ni kata kichayo governance to joma onego bed ni ng'iyo gi monego bed ni call them to account bende nyaka rise up mondo mi otim tijgi. Bende nigi remo. To in king'iye be nitiere gimomiyo loch gwenge nyalo bedo gi accounts dabal kamano bende? An ok ane tiende kata dichiel. Ok ane tiende. Kisumu un gadi? Well, I don't have the exact number, okay, mar accounts ma an godo e county ma Kisumu. Tanyalo wacho ni ok apani gi ng'eny. King'eyo Gavana Nyong'o gi ngima mare telo ne jopiny kata in public life. Ting'eyo ni nitie gik ma ok onyal tolerate. And man, I'm not even bothered nikech ang'eyo ni onge gima kamano manyalo timore kata dikore sewinjo. E kinde gi te musebede telo in kod ngire